To Homabay County ni koro riwruok jopuonjre mag mbalariany mawuok e gwenge mag Karachuonyo olando chung' margi mar dhi siro jaod bura ma sani Andrew Odipo Kuome. Kotele kanyo kod jakom margi Enoch Agar, jopuonjre go olero ni kaluwore kod sir mar somo jotelo nosechiwonegi miyo koro gidhi sire lwedo giduto te ne giloso e gwenge go mag Karachuonyo. Mano iluonga ni Enoch Agar. Enoch Agar en student leader ma nyithindo masome Karachuonyo duto masome mbalariany gi colleges. Odiochieng' ma kawuono wadwani mondo wawachi stand marwa koka student masome mbalariany gi colleges kama wachung' e weche mag yiero. Odiochieng' ma kawuono wadwani mondo wachung' gi patron marwa miluongo ni Honorable Andrew Odipo Kuome, mosechung' kodwa e ndalo mang'eny. Osechung' kodwa e weche mag education, mosa support wa e weche mag bursary. Kane pok odonjo, Odipo tamo tena. Kapok odonjo to no imiyo mana nyithindo 300 masome mbalariany colleges bursary. To nyaka nodonji higni 5 mokalo, students oseyudo 5,000 students. An kaka Linet Nyagol asechungi student mamekwa kwada miyo Andrew Odipo Kuome mondo doge kom kendo. To nikech ang'o? Andrew Odipo Kuome osekonyo nyithindo manyiri. Kane ene telo nonga bent no manyi di school sani nyithindo chiegni todo ke school nyaka mosenyuol nikech okelo basari mopuonjo gi godo. Number 2, Odipo Kuome kidhire ni nyathi manyako nigi shida makama madadok e school to biro mi support mondo odhi okonygi. Nyiri mang'eny sani manyicho nyuol mani osiptende obiro to kawgi to gidok e school. Nyathi ka nyathi sani somo. Pads opogo kamora matinde ok watigi dendwa kaka nyithindo manyiri mondo mieka wayudi kuma dwaro mag wanyalo kwayo. Koro gimada kwayo nyithindo ma students makaka wan wadaro mondo waduok Odipo Kuome e telo nikech nyathi manyako kupuonjo kawuono to kiny en ng'ama okonyo kamoro amora. Wan gi Martha Karua mbele kacha cha. Wan gi Gladys Wanga. Mago mine motegno gi Ben Sudabe. Mago mine motegno mochung' kodwa makwa kopo leadership margi to kiny wan kama chielo. To mondo wadhi kanyo en mana Odipo Kuome moyie mondo mi opuonjwa omimo basas wadhi wasom mondo mi wabed kaka jomamoko man mbele ka. Mano mora gi MP wani wa kwanga go nero kamano mondi. Ochulo subscription for the whole year. Mano ber kosorat. Mara riyo kubiro ikindu school of medical science Honorable Odipo oyie mondo ogerwa 2 classrooms. Mamare. Koro apart from that Odipo ni ana pakena Odipo ndege onge ang'owa. Odipo ndege onge ang'owa. Mano ngiso niya owacho niya ochulo nwa basari nyathi ka nyathi katobe mana ni ia private school kaka Kendo 7th day school of medical science to basari ubro chiwo machalre. Mano ber kosora. Mara riyo owacho ni yedhe masa moro jotuo okwayudi in time. Odipo wacho ni kopono dhi e telo to bro kelo nwa yedhe. Mano gimo miya chung' ka mondo miya support Odipo. Mara dek an kaka an ni endi graduates mowuok e KH Kendo School of Medical Science pro disqualify student to Odipo sabedo katimo coordination mondo miwa slots mondo miwa employment opportunity. Mano gima ber na kendo miya wuok oko mondo miya support Odipo. Yeke gi mijingo ne ja siasa moro amora ma yanyo ji to wetiyo gi nyathi ng'ato. Nikech awacha ke teko mang'eny nikech jok moko osebedo ka campaign gi nyinga Odipo ni moro Odipo nitiere gi gini telo ken bedo ni jaduong' telo en wich nikech gimomiyo wacho kamano kiwidhi kama Odipo jaduong' kidhi kama Odipo jaduong' telo en wich. Koro katieko ana wacho ni mani jo Karachuonyo kuweyo ODM 6 piece anwo comrades power and 6 piece because sani kiwe 6 piece to money you lose your life. You lose your life nikech sani ka mheshimiwa kodhi wogwe mheshimiwa gero no nyaka chief camp makata rege notiyo adhu notiyo to pok nogera wacho koso ka wacho nikech kata sani odwaro mondo Kibaga primary mondo ger manyien wacho koso ka wacho yapo makogila odwano okunya wacho koso ka wacho. Koro gima tieko ni walemne uru mheshimiwa mondo dhi gi joge kendo Raila wale